en James Opondo. Jang'wech ma Kenya, Chepchirchir obedo jaloch e kinda ng'we mag World Athletics Championships madhi nyime boma ma Tokyo e piny mar Japan. Perez notieko thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 24 gi nyiriri 4.3 kendo yombo jang'wech mawuok e piny mar Ethiopia Tigist Assefa mane oringo kuom seche 2 dakika 24 gi nyiriri 4.5. Ma en midila mar mula mar 2 ma Kenya oseloyo piem gi tok jang'wech ma Ng'enyi Beatrice Chebet bende loyo midila mar mula e ng'we mag mita 1000 Leading out Tigist Assefa, less than a metre now between them. But Chepchirchir for Kenya grits her teeth and moves past Assefa, who hasn't yet had a response. Chepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Perez Chepchirchir. Ethiopia takes second with Tigist Assefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Perez Chepchirchir again. With 100 metres to go, Chepchirchir gritted her teeth and the former Olympic champion found that final push.